Koro chal ka gima gwero magiriembo PS PS. Jay Bonyo yawa ge dwaro Sara. There is no remuneration without representation. Jay ang negigoya tanan na gipenjo yene samidi manyo tich tidhi manyo tich kingeni tich madhi timoni osara chalo nade mane gimokwongo to kidwa dhi tiye ni hero jopiny kata ni hero kambi midwa dhi tiye no to weche osara bende ok badhi idhi adhia ni an kora dhi volunteer adhi tiyo nya asebedo kaluwo wechegi kendo Robert Alai MCA makilelesho siep nosebedo ka oro na information buche kako bedo ang'o to an pod en penjo na ne kura nogo nitie jok mano campaign mna kuom higni 3-4 ni gidwaro bedo MCA bende ne ging'eyo gima gidonje koso na gikia to kane ging'eyo tang'o moloko pachgi to kane gikia ang'o mane mono gipenjo nikech asewinjo moko mawacho ni ne wawe tijewa machulo wa goheni wa machulo wa pesa mang'eny monde donje siasa pesa to ber kendo kitiyo to ber kichuli to wakuodhnie nini tiere MCAs masani koro nitie tam gi marareyo moko tam gi maradek to gine matimo ang'o mawacho ni gidwano med gi pesa etam mokwongo etam marareyo gima tam maradek dak na wawinje adwa wacho ni gimomiyo MCAs yuago pesa goch tang ne goya chunga MCA 2027 notsa kwa arika podinitie so hapa ni pod otegno hapa ni pod bro nwore ka to bro chung mondo nwaye VOJ na gomba ka gi bwana moro no sebedo MCA kech na penja ne to wora ang'omyo magi waneno to kona ni bwana ingeni wan kaka ne wan MCAs kama kaka nwadak kwana assembly to executive county government samo wadwaro gimoro amora twatugo to governor biro to governor losowa to anaona maber tigeni sani ochopo kuma koro counties onge pesa pesa deko makatu tugi governor manade makatu kono nudwa impiche makatu kono dwa teme ang'o to onge pesa kudwa the trip nudwa the benchmarking mar boda Rwanda nudwa the benchmarking mar agriculture Israel pesa no onge nikech ka county executives onge godo to county assembly be onge godo to koro masambla ma governor jachiwo cha to dhi godo to ringo gode kor gweng to timo godo giku bendo timang'oa oduono mae momiyo ng'eny MCAs weng giyo po sani to gi realize ni pesa michulo gi gacha tin nikech kinde mokalo moko nok mul kato sachgi en trip ma idhi Egypt idhi Israel to gisika Dubai e conferences to gi benchmarking to allowances gi per diem nitie koro misachicha donja to sani ochopo kuma koro counties onge pesa county assemblies moko seloro nikech ok ginya chulo joma tiyo negi so kata makoro allowances monego migi cha onge so kore ka jogi realize nonego gidonje misach gini to misach gini bende tin jopiny bende ni kodgi ka jopiny bende ni kodgi makuma intie to mwashimiwa wan maraj iwe wanang'o apagari gokinyi gise mondo dalani pesa magitiyo godo ng'eny emomiyo an kipenja to gimomiyo jogi dwa pesa ni sani en nikech kuonde mayande giyude marupurupu masamblaka oduono kore ka wenge gi oyepo musara to ber konego medi to nego mede ka tich bende neno ni tiyo maber titimo ang'owa imsa nitiere counties ma pok notimoga oversight ne county government executive pok ne gitimoga nitiere counties moko makata bills
ma ng'ato osebedo tama dek tipenja ni bills mage misiga kele assembly ka mar loko ngima japiny mondo wach ni county wane shida mar pi nitie to shida mar pi okwata tuwa gi kunyo yao going forward county wane shida mag pi ikunyo ne ji bohol onge nitiere kansa makaluo king'iyo bills magi seka